Kaunti ma Rongo kama Migori Musahinya kama bende wayudo ni jotend kanise sub county ma Rongo oseyo sirikal kuom chiwo thuolo ne kanise magalagala ma bende dhi nyime gi tiyo kaluwore ni sirikal nigi yot e fwenyo kanisego kendo kawnegi okang' mar chik. Jotend kanisego kotelnegi kod jadolo Samson Owino mar Grace Pentecostal Church ma bende ne loso kinde romo kod National Counter Terrorism Center e Rongo owacho ni piny owacho onego fweny kanisni magalagala. Sirikal oregea kamoro nitie gimoma sirikal otim ka isedetect ni nitie problem an kaka Samo Owino ung'eyo ni samo kawuotho tarwako tai tarwako koti tarwako sati chieng' makoro adwa wuotho e street ka ni vest e barwako nikech mano faith na onego penja ni ang'o motimore. Number 2 bende wanyisogi ni wan gi gimiluongo ni umbrella bodies ma kanisni donje. Wanyisogi ni mano mondo migi strengthen mondo umbrella bodies gi an kaka pastor anyalo chiko fellow pastor manyise ni to gimitimo ni bende en adiera to bende oriwore gi muma to bende en duond Nyasaye to obiro duoka kama no duond Nyasaye kata ok malo to kabiro kaka ja sirikal ok ja interpret faith. Omedo ni kanisa mar Melkio St. Joseph Messiah in Africa medore sub county Marongo ken jakanyo mar riwruok moro amora sub county no Marongo kendo mano mabendo sebedo negi matek ng'eyo gino mabendo sebedo kadhi nyime e kanisa no. Kanisa no ne ok ni kod riwruok moro amora kendo we condemn gik mane timore kanyo. Achiel kuom gi en ni nyithindo ok nyal dhi skul. Mano gima wa condemn kabisa. Number 2, ji ok nyal ket kanyo ni ok dhi osuptal to githo ka itiko gi kanyo. Mano gima wa condemn kabisa. Number 3, wadwaro ni kanisa ka kanisa obedo pek. Kanisa en kama onego idonje kata godiechieng' tilemo tiwuok. Kanisa onego obed private place moro manitie mana kaka idonje gi kaka iwuok.